Korokan tim matugo tuke adhula jotugo maikgi ni piny mar higni 17 dhi nyime gi ikruok margi alap ma Ulinzi Complex motelo ne tielo mar ariyo mag tuke mag manyo otiko mar tuke pinje duto kata World Cup bang' wuok amodhi 0-0 e tielo mokwongo gi tim mar Ethiopia e alap ma Abebe Bekila Stadium boma ma Addis Ababa, Kenya nyaka koro yud loch e tielo mar ariyo ma biro bagi chieng' Jumapili alap ma Ulinzi Complex kochakore saa 9 odhiambo. Kano wuoyo e kinde mane gitimo orako, kocha mara Kenya Mildred Cheche olero ni jotugo biro timo manyalo mar donjo e tuke mag pinje duto. E thuolo mag tukego, joloch e kind Kenya koda Ethiopia biro donjo e tielo mar 4 mogik magibiro rakore gi Burundi. Tumelearn some lesson kutoka kwa opponents, their weakness. So when tumekuja hivi huku hivi home, tumetrainia about those their weaknesses. So ningependa kuambia mafans wetu wakuje kwa wingi, wakuje watupeo support. Playing this qualifier means a lot for us, especially for the girls, because it's a step closer to playing the World Cup. So all of us, we want to give our best as a team and try to get